Bila mag jela ma Migori kod kweth mar jariembo magen raia mochung' e kar dak ma Aroso e boma ma Migori nitiere kod ywaruok mapek e yore mag tij bodaboda. Joriemb bodaboda magen raia ywak ni obilago mag jela ma odonje riembo bodaboda kendo loso stage margi osebedo ka sandogi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Ywaruok e kind kweth joriemb bodaboda magin raia kod kweth ma joriemb bodaboda magin obilago mag jela ma Migori nowuok odhi kawo tich but gorofa kacha. Kodhi kawo tich but gorofa to dhi ogoye nyororo gi achiel kuom officers mag prison. Ni okawo tich kanyo kaka ng'a. Chuno wan kaka jo apiko maka. Wadhi wang'ado nyororo no. Kweth ariyo gi mende kinde mokal ne tiyo kamoro achiel. Kendo ne gichung' e stage achiel e kar dak no Aroso. Sani opogore kendo kweth mar obila mag jela gi oloso stage margi giwegi ma oting'o ji 10. Lipot mogol kod ten bodaboda magin raia wacho ni pogruok ne obedo e kindgi bang' ka mokumo obila gi ne otamre luwo chike magiketo kaka ruok ma joriemb bodaboda machung' e kar dak no Aroso. Hawa maafisa ni kama walikuwa wanajiona ni kama wako na crown, so hawakwenda kufuata sheria za kikundi yetu, so ikabidi tuambie watupe nafasi kidogo. Wakianza kuingia kwa hiki kikundi walikuja na fujo, kutoka wametoka na fujo, so ni kama walikuwa na nia fulani ya kwenda kufungua hiyo stage yao. Hiyo ndio nia yao walikuwa nayo hapa Aroso. Joriemb bodaboda gi magin raia wan ywaruok mosebedi kindegi osemiyo obilago mariembo bodaboda koro keto negi tong' ma ginyal kawo jowuoth e kuonde moko e kar dak no Aroso. Gin bende koro kelo ywaruok e kindegi. Jogi kanyicho yawo stage kanyo. Stage gi no ne giwacho ni ok gidware ng'ata miluongo ni raia. Stage gi no gidware mana police officer kende mar prison. Gima chandowa en ni kawawuok kawadhi kalo stage gi no kawadhi kawo customer malo kaka wakawo ga pile. Igoyo wanyororo. Kare migi transfer gidhi gimany kuma mabus nitie gidhi giriti. Giwe chando raia mamanyo pesa kaa. Kech wan wamanyo wakiwa, watiyo tijwa ni e yo maler, onge ng'ama wasechwanyo, ka emo nyuolwa, ka emo wabro thoe. To ka koro gidwa ketonwa boundary ni kik wakal kamoro, to kanye kuma wayude chiemo be monyuolwae. Koro gidwa ni wadhi kanye. Joriemb bodaboda gi magin raia ma oting'o George Saitoti wacho ni obila gi osebedo ka buogo ngimagi kendo gisego lipode 4 ka obila to pok okawo okang' mar chik. Gisebedo ka gibuogo kit ngimawa, gisebedo ka gibuogo nyaka kuma watiyeni. Omiyo joga matiyogo chunygi ok mor nyaka gi jotendgi. Nikech jogi gin joma ndiko kod sirikal, jogi gin joma chamo msara. To wan raia ma kawaida ma wan piki ni mwategemea. Mmekuwa wakitu threaten, ambapo mmesikia hawa wenzetu wakisema wako na maobis ati watakuja kutufanyia vibaya. Giwane bende gisego nyaka lipot ne tendo obila ma jela ma Migori. Kata kamano kinde osekalo ka okang' malong'o mosekawo to koro onge e kinde mabende obilago matimo lalo mar bodaboda koro medo buogogi. Waol wasetemo wuotho kaka wanyalo wuotho to pod otamore. Wasewuok ma wadhi nyaka prison kuno mwaromo gi jatend jogi. To wachonwa ni dhi uru, abiro luongo jogo bang'e. Kaseluongogi to wabiro gonu simu. Sani it's over. Osekalo jumbe 3. Pok ogonwa simu gimoro amora madhi nyime wakia. Joriemb bodaboda wacho ni dwaro margi en mondo koro okaw okang' mar chik ne obila gi mag jela. Bende giwacho ni koro osethiro wandgi ma bodaboda e kar dak no Aroso. Kwa sirikal kanyalo donje wachni mondo konywa e wachni, mondo kony jowa kata jirendwa gi e wachni mondo gino tijni obed mayot. Ka ok kamano to giresign giwe tijgi mar polis mondo gibwariemb kod gi pikipiki moriere tir. George Juma, Ramogi TV, Migori.